Oimore Jaira Malolo TV kamora mora maintiere akao thuolo nieri marwaki e chenro mar duond mine kama kelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. E chenro mar duond mine en chenro noero mabende wabedo kod welo mawakeni mawakelo ni twak mopogore opogore e weche goeko mag siasa, weche goeko mag ohala, weche goeko mag dak, ratiro mar ng'ama miyo e kind weche mamoko. E chenro marwa mar duond mine otieno makawuono thuon wach mabende wadwa wuoye en duoko lwedo ne oganda ka bende wan kod wende studio mabende timo tich machalo kamaeno. Adwa miye thuolo mondo mi ofulno nyinge gi kama wuoke eka wadhi mbele kod twak machalo kamaendi. Machiegni ahinya e chenro mar duond mine inyalo nyisowa nyingi gi kama iwuoke gi gimitimo. Oimore duto nyikwa Ramogi, karawe nyinga en Pamela Okowa, awuok Moroni constituency, Moroni sub-county, Owaga sub-location. Atiyogo Mulo Okowa Foundation kaka coordinator mare e Moroni. Erokamano Pamela, machiegni ahinya e chenro mar duond mine. In kaka jalno matiyo kod Omulo Okowa Foundation ma en foundation noero maduoko lwedo ne oganda. Inyalo nyiswa ni foundation ma kamaendi nochako karang'o kata atang'o momiyo nochake? Omulo Okowa Foundation ne wachako higa 2006. Mae ne watimo kwa parogo babana ma iluongo ni Moses Okowa mane en japuonj. Nohero wach somo kabisa. To kaluwore gi mano ne waneno ni nitie nyithindo makalo penj maber mar klas 8 to kaka ginyalo dhi e school e secondary ne bedo shida. Sana e kinde mane wachake no school fees ne ni malo. Ne onge gik mane government chulo part of the school fees. Kore mane wachake mane wa sponsor nyithindo moko mwachulo negi fees. And amor ni moko kuom nyithindo gi sano sedhi maber. Wan gi Bonfas Ombura, ma is a teacher, Seme. Wan gi Michael Oko, who is a lawyer. Moko bende nitie mokanyal paro nyinggi. To there are doctors, there are engineers, Mane Foundation okonyo. Iga ma 2006-2007, kendo sani gidhi maber e ngimagi. And they are friends to the foundation up to now. Erokamano. To koro maybe nyalo nyiswa ni foundation nochake e yo machalo nade nikech yudo ni kata ng'ato kachako hala seche moko chako kata gi pesa ne moro matin koka oneno kako dongore mos nyaka gi kamo chope. Un kaka joma kata jalno ma otelo ne kata coordinator mar Omulo Okowa Foundation, ere kaka nuchako foundation machalo kamaendi? Omulo Okowa Foundation ne wachaka golo matin kaka Omulo wuon ema nogolo 90% mar pesa mane wakonyogo nyithindo gi. To contributions moko nowuok kuom nyithindwa mamoko emwasebedo kwadhigo. To koro kaka sani tinde wadhi mbele 90% mar gigo mwatimo wuok e pocket e mfuko Omulo Okowa. To modong 10% of siepene mako miye matin mondo wakonygo jothurwa. To Omulo Okowa Foundation nieri ere jomage ma target maduong' e foundation no? Joma wa target e foundation ni en nyithindo manyiri mapod dhi school. Wa target nyithindo mayawuoyi bende madhi school. Wa target jok mamine sana mond liete gide moti mondo wakonygi. Ang'o momiyo jogi kende ma ung'iyo ni umeny mondo konye yo makare? Wayudo ni sani especially seche gieki nitie nyithindo manyiri nitiere dala kendo gisebet dala kuom ndalo mang'eny. To wayudo ni sechegi gidonje weche moko mok beyo, gidonje terruok gi jok mayawuoyi, mok en erogi, to nitie gigo momiyo gitimo mano. Achiel kuom gi emomiyo wamiyo gi sanitary pads. Nikech wayudo ni sanitary pads samoro ongego. To yudo ng'ato manyalo miye sanitary pads. Oyie mondo bed gi achiel, giriurego mondo miye pads. Mar ariyo nyithindo moko bende oseyudo ich, to watimo counseling. Wanyisogi an a professional counselor. Watimo negi counseling jogo moseyudo kata ich to dok e school mondo ging'e kaka ginyalo dak e society, mondo gine ni yudo ich ok giko dak, e giko ngima ni koro kenyal dhi mbele. Moko bende oseyudo tuo kaka ukimi
AIDS, ayaki, magi bende watimo negi referrals, kendo watimo negi continuous follow-ups, mondo ging'e ni gimwonyo yath e yo makare, mondo ging'e kaka ginyalo dak gi tuoni. Nyithindo ma yawuoyi bende nawacho ni wadilgo, nyithindo ma yawuoyi osewe. To wayudo ni nyithindo ma yawuoyi gi eki sana gidonje weche moko nikech gin idol, to gin gi teko mang'eny. Makowegi moko migi gima gitimo, gidonje madho gigo makech kaka nyasore, kong'o, gidonje kuo, terruok gi jok manyiri. Koro wayudo ni gigi eki giterore gi jok manyiri, gin ok bi affect gi, ok ji bi neno, to ibro yudo ni moko kuomgi oyudo tuo, to ji owegi aweya kamano. Emomiyo wan as foundation mar Omulo Kowa, nyithindo ma yawuoyi gi bende wawuoyo negi kako onego giritre, kako onego gidagi, kik gidonje terruok gi jok manyiri e sama pod sama piyo. Girit nyaka sama oromo. Koro emomiyo nwakawo waketo negi tournaments, wamiyo gi mpiche mondo keep gi busy, mondo kik kagi setugo mpira gisetimang'o to gi ol maka gidok e ot to gionge gi paro mar gik moko kendo. To kony machalo kamaendi inyalo ng'isowa ni uchiwo gi like how often, like bang' thuolo maromo nade, nikech kata kaka iwacho ni upogo sanitary towels, organize tournaments ne nyithindo ma yawuoyi, en gima utimo juma, maybe juma ka juma kata pile ka pile, kose maybe after dweche moko utime e yo machalo nade? Kaluwore gi sani ma wan gi tuo mar COVID, and sani our concentration is in Moroni constituency, to constituency bendo sebedo duong. Koro waneno ni maybe after 2 weeks nikech kwa dhi e area ni, to juma machielo wachak wadhi e area machielo. Koro emomiyo tournament mar mpira to koro wakelo gi te kamoro achiel. Mondo nikech sani wadhi bedo gi semis gi finals on Saturday mar mpira. Koro manyiso ni the whole constituency is going to be wadhi bet go. To koro e gigi tema maybe nyalo ng'isowa ni nyaka nuchaka Omulo Kowa Foundation nyaka gi seche gigi, roughly usekonyo joma romo nade, obed nyithindo manyiri, nyithindo ma yawuoyi, nyaka jogo mamine? Okay, kwa dwa wacho nyithindo manyiri mwamiyo sanitary pads gi counseling services, ma en gima ochuno kende maber kodgi. Aparo ni wasetiyo gi nyithindo manyiri about 1500, kendo pod watiyo kodgi nikech counseling mwatimo ne most of them en gima pod dhi mbele, ok orum godiochieng' achiel, nikech moko kuomgi wayudo ni nigi shida moko manyaka watim negi follow up nyaka miechgi. Kato joma mine ma wamiyo chiemo gi bende moko waneno ni nigi shida mang'eny, wanyisogi kaka ginyalo dak, nikech kony mimiyi ok nyal dagi pile, wamiyo gi puonj, mwariwore ga nyaka gi jo agriculture, mondo nyisgi ni ing'eni Moroni ji nong'iyo wach mar puro niang' kende, to koro gi sani wanyisogi ni nyaka ng'ato bed gi alode more bathot matin, nyaka ng'ato puro dumbe mondo gine rieko moro ni to ka niang' osekethore, ang'o ma ginyalo timo mondo ging'e kaka ginyalo chiemo, kata kaka ginyalo konyore, kaka ginyalo puonjo nyithindgi, kaka ginyalo loko endi matindo mondo ngimagi odhi mbele. Yawuoyi gi bende gie sani watemo, nikech nitie yawuoyi moko mosewe school, to waseneno ni gin gi talents, mas gie sani wasetudore gi migepe kata timbe mopogore, machieng' wabro bedo gi finals, wabro bedo gi coaches mag timbe mopogore manie taonde, nikech waseyudo ni talents mag nyithindo manie reserve ok ng'ika. Jok manie town gi ema jo mpira gi kaw. Koro waseluongo jo mpiche jo coaches mopogore mondo bi e ground, mondo ne ni nyithindo manigi talents gi ka ginyalo kaw mondo dhi mbele. Emomiyo kata weekend mokalo kanti wan gi talents, nwaluongo county clerk Mr. Juok, mondo kendo nwaluongo Peter Dao, nikech en pod en gi tudruok mar jo mpira mondo bi one nyithindo gi. Weekend ni wadhi bedo gi jotugo mag Gor machon kaka Alan Thigo, Bobo Gola, mondo gin bende gikonywa tudruok
kendo gi jo Western Stima bende biro mondo ging'e ni nyithindwa gi dhi nade gi mpira go eko. Pero kamano Pamela, maybe nyalo nyisowa ni nyaka nuchak foundation ni be nitiere kes moro malit mokalo ma usewinjo kata ma usebedo godo ma ineno ma kata in kibedo piny neno ni ng'ane ne nigi shida, to wan kaka Omulo Foundation ma owuok oko mar duoko lwedo ne oganda wakonye e yo makare ma sani ochung' motegno. Aparo nitie cases mang'eny mwasekonyo, nitie mag chiemo to aneno ni mago to matindo nikech dhano to cast tema to chiemo. To nitie nyathi moro ni Emily ma Nyakach, Central Nyakach aparo, mane tuo, ne en gi tuo mar adundo. Nyathini ne jodala gi oseweyo ni pesa onge kaka inyalo thiedhe, noweye mondo timre nade koro tho. Nikech wuon gi min gi nowacho ni pesa mane idwaro mondo tere go India ne onge. Nyathini wan bende nokwang'eye, to Omulo himself ema noyude, Omulo kowa ma noyude e internet ko pichane obedo posted. Kano obedo posted, an kaka coordinator noora e ground mondo adhi, nikech ing'e ni Kenya wakabe nitie wakoche. Mondo adhi confirm kain adier. Kana dhi to nadhi adier ma yudo ni nyathino ne tuo mar adier. Ma mi Omulo kowa report ni nyathicha ayudo ka tuo makata ana wuon naluor ting'e. Ne nyathi about 4 years to neno matis kabisa, to kinene tadundo ne gocha makata ini neno na dundo nyathini gocho matek. Nomulo kowa temo gosiepene ma nyathini noter India. Sama nitere India notemo moketa mane waluwo ne nyathini passport from Kisumu nyaka kuonde mane ichwoye sindene kaka mag yellow fever kapok no dhi India. Mano kano dhi India, bill mane dwaro ni mondo dhi chul India ne 1.5. Mane Global Fund Health emano nyisowa, emano tudowa gi hospital mane nyathini dhi e India gi jok mane dhi romo ne min gi ng'ama noteno min gi kane dhi India. Kane gi dhi India ne gigocho ne Omulo kowa ni now bill is not ok en 1,500 kaka ne wacho cha. Bill odhi malo nikech gini nonego bed ni timo ne nyathini kapod otin, to sani nyathini duong'. Mano bedo bill nobedo $2.5 gi nus. Kabang' mano Omulo notemo ma nyathino nothiedh India moduogo. Sani odhi mbele pod Omulo Okowa Foundation konye gi nyiewo yedhe, kendo onego bed ni odok India, kendo morna kaka foundation mar Omulo kowa ni Emily sani dhi school, kendo kinene adundo ne ok goch kaka ne gocho cha, onyalo tugo gi nyithindo wetegi. Mane kes mane lich na kabisa, nikech mata nyathi makata an kana dhi dala gi na yudo kosepiele bath ot ni irito samo bro thoy. Makata wuon gi min gi ne sama ne gidhi jogweng' nokwero gi ni tuting'o nyathini utero dhi tho India nango. Ok wewe otho dala ka moloyo kawe tere India, no dhi tho India bro tago jigi kendo. Tago ni Omulo kowa erokamano gosiepene manokonye ma nyathini okel mochango kendo dhi maber. Erokamano. We wadhi yuyo matin to ka waduogo adwa ni pimna, nikech iwacho ni kaka nogoch ni monde dhi Nyakach kacha i-confirm ni ka nyathino tuo adiera. Ere kaka uneno ni jomukonyo gin jogo madwaro kony mar adiera maonge jomora ma en mokora madwa donjo e foundation no? Makparo no gi kanyo. Ajena Malulu TV wabiro kaw yoyo matin kaito biro duogo e tielo mar ariyo mar chenro nieri mar duond mine ka studio marwa otieno makawuono wan kod Mikai Pamela Okoa mabende en coordinator mar Omulo Okoa Foundation mabende owuok oko mar duoko lwedo ne oganda. Kikidhi mabor.
Machiegni kendo e tielo mar ariyo mar chenro ni eri mar duond mine kama taye chenro ni en Joyce Oduor. E studio mar otieno makawuono wan kod Mikai Pamela Okoa mabende thuon wach mabende wawuoye en duoko lwedo ne oganda. Ka wadhi mbele kod twak machalo kama endi Pamela iwacho ni kapok uchiwo kony mora mora nyaka udhi e ground bu confirm ni kony muchiwo no ng'ani en ng'at moro maradiera madwaro konye. Kata nyithindo manyiri mukonye kor gwenge yawuoyi gi jogo ma mine. Ere kaka uluongo ere kaka utimo negi vetting mondo ng'e ni mato ng'ama adiera odwaro kony ma kama. Agoni erokamano, ok wati kendwa kaka Omulo Kowa, to watimo riwruok gi migawo mopogore opogore, sana kodwaro kaka wach yo mar chiemo gi weche mag miyo nyithindo manyiri gige ria, watiyo gi chive, matiyo gi jodongo gweng', ma jogo eko ema kelonwa nying jogo monego bed ni wamiyo chiemo. Chive gi bende ema nyisowa timbegi manie gwengegi ma jogo monego watigo. Wan gi yudhe moko bende ma wan gi kor gweng' ma nyisowa timbe magengo kagi monitor kaka timbe gi dhi e kaka wasebedo kuwatiyo. Chive kendo watiyo gi kaka cases ma unique kaka mar Emily mane wawuoyeno cases ilago wadhi an kaka coordinator gi team na wadhi e gweng. Nyithindo mana wacho ni ne wachako puonjo 206 ne wadil gi jopuonje mag skundego, wadhi e skundego ka results osewuok to ginyisowa nyithindo manidi ma okalo maber to ok nyal dhi mbele gi somo. Koro ok wati kendwa to nitie jogo ma bende watiyogo mondo konywa nikech piny duong' to dhano bende nigi weche mang'eny manyalo kelo ukora moko. Kwa kuma wane gi to matin to wadhi nyaka kuno endo mondo wane ni to gimiwacho ni bende en adier. Erokamano. To in kaka miyo no manitiere e telo, ine mitelo ne Omulo Kowa Foundation e gwenge ma Muhoroni. Experience ni chalo nade kaka miyo manitelo? Ago erokamano. An kaka miyo manie telo, an aneno ni mine gik ma chuo timo, mine bende nyalo timo. Aneno ni kendo wanyalo timo maber moloyo kata chuo. An gima dawach ne mine kaka miyo ni mine kik dog chien, mine onego dwar gimitimo, kik gibeda ni girito ni baba biro kelo sukari. Gin bende giyude yo ma ginyalo yudogo sukari kata ginyalo yudogo mogo. Nikech piny ma wantie ni en kon gi kon. Mar ariyo an kaka miyo daer ni mondo mine otim gik ma chuo timo. Kigiwene chuo thuolo. Tema gik ma chuo timo go eko. Ok chuo ne puro niang osetamore mine bende ne puro niang. Mine nyalo puro alot. Aparo ni Muhoroni constituency ok bor gi Kisumu town. Ginyalo puro alode mopogore opogore to giuse taonde wa mantie gi kaka Kisumu ka, ginyalo uso gigi kaka taonde Ahero Muhoroni gigo eko to maisha gi dhi mbele. Kik mine bed gi luoro mora amora. An ng'ama miyo, I encourage kata nyithindo manyiri mapod tindo kata miyo matindo mok no dhi school mochopo kama malo kuma na chope gitem. Sani sirikal okelo gimiluongo ni vocational training colleges. Awacho ni mine matindo mobede miergo gitem mondo gidhi e courses go eko mondo ka giseyudo gik ma ginyalo timo to gibro dhi ngima gibro lokore. Anyalo paro ni an kaka Omulo Kowa Foundation ne pok awacho mbele ne nitie nyithindo mane watero AIC Ahero Vocational Training College. Nyithindo go eko moko notimo hairdressing, moko notimo tailoring, nitie nyithindo manotimo mechanic. Amorna ni kata ka wuothe town kasani to ne gin mine manodak e gweng' e dala. To sani ka wuotho e town ka taneno ka ngimagi olokore. Mane e morna. Emomiyo awacho ni ka in mama kata pod tin kata isebet e higni 40 kanyo endo temo ni yud gimitimo. Kata kinyalo dhi e course idhi. Kik ibed ni an somo na ng'ada koro kanyal dhi e course moro. Itema mondo idhi e course. Tije mag lwedogi ok dwar somo. Nikech 80% mar marks miyudo mondo mikal penj en practicals. Koro akwayo mine ni gitem mondo giyud gima gitim. To in kaka ng'ama miyo, maybe nitiere achieg nade kata challenges mage ma maybe neno ni kale tiji mitimo gi seche gieki?
To ere kaka i-overcome gi e yo makare? Okay. Challenges nitie. Nikech samoro dwaro nitie mang'eny. To foundation ni nawacho ni 90% mar pesa ni wuok e mfuko mulo okowa en owuon. Koro samoro iyudo ni neno ni ji nigi dwaro dhano ng'eny. Kendo neno ni jogi nigi gini moro adier to onge kaka ginyalo konyore. Koro akwayo ni jogo manigo mani oko kata mani Kenya ka gimomulo timo ni gin bede mondo gitimre nade gitim. Challenge moro mayudo samoro kuond moko kadhiye to jomoko nena ni to dhaka ni to dwa wachonwa ang'o. Koro awacho ni samoro kasewuoyo kodgi koka giyie. Koro kata ka in dhako kidhi kamoro koneni ni dhaka donja wuogi pachino bro miyo giyie ni kare dhako bende niga ng'owa gi paro kata gi gima onyalo konyogo jopiny. Challenge machielo ing'e ni kidhi kuma yudhe nitie. An kama dhi kuma yudhe nitie to an ba wacho mana ni sasa vipi mondo wabed kodgi e gimoro achiel. Nyaka ng'e nikech kadhi kodgi tadwa ketogi ka ngima mana dak. Kata kaka ne wuon oketa ok wadhi winjore. Koro mage gige challenges ma samoro atimora nade atemo. Samoro language gi gin gi sheng moko man samoro kawinji. Koro aneno kamano bende en wach moro kendo matimore nade mabetgo. Lakini seche duto kasebet mwawuoyo taneno kanitie. To challenge maduong' en ni samoro en wach pesa ma ji dwaro gik mang'eny to ok anyal timo mago duto. To mulo kowa to temo kaka en owuon mondo gigi odhi mbele. To be kaka ina miyo manetelo bende ibedo ga piny maybe gi yudhe kata nyithindo manyiri mondo iwuo kodgi e wi telo? Erokamano. Nawacho ni nyithindo manyiri gi mayawuoyi abet kodgi piny sama watimo negi counseling. Anyiso sana nyithindo manyiri ni an sani ika ng'eny. Kendo ndalo masomo mondo ni chop kuma some agike nok yot. To an gi ngima ma an goni nikech school manatimora nade manadhi. Atemo nyisogi ni mondo gisom. Nikech wawacho ni dhako kosomo to gi jathum moro nowero ni gima ber ahinya. Koro an pile akonegi ni mondo gisom mondo gibedi dala ma nyako some en madala mataya rienye. Koro en courage gi sama timo negi counseling ni anyiso gi ber mar somo. Ting'eni wich bende ok rom. Ma weche somo tamo bende akonegi ni tem mondo idhie e courses gi. Nyithindo ma kijende ma yawuoyi moko nigi talents mag somo. Atemo wuoyo kodgi mondo gibed e wach somo. Moko nigi talent e sports. Mago bende anyisogi nigi talents gino kik giwiti adhi nyaka ir jonyuol nikech waseyudo cases ma nyathi nigi talent e sport moro to jonyuol tame. To atemo nyiso jonyuol ni ng'ene dhano chwe mopogore nikech wan wang'eyo ni kata Kenya ka ji ka wanyama donge gidak gi mpira en kaka wawach ni mpira en kaka tich. Koro watemo wuoyo ne jonyuol ni kineno ka nyathini nigi talent moro kikitame ni mano endo bed mane buk nikech ji onyuol mopogore. Nyithindo ma yawuoyi be nawacho ni wawuoyo kodgi ni gi lok ngimagi. Gingi kaka ngima gidhi. Kik gidonje weche mang'eny mag kong'o, mag terruok, gikuo gik mopogore. Erokamano. Maybe kawadhi kawatieko maybe nyalo wach ni mogik minyalo wego joneno kotudore gi duoko lwedo ne oganda. Erokamano. Gima daher wacho ni mokwongo agoni mulo kowa erokamano as a person nikech ok yot mondo ng'ato to kawo pesa ne e mfuku ne nokonyogo jopiny to en e piny mabor. Omulo kowa foundation ok en political organization. En ng'ato manowuok mondo konya ng'owa jopiny. Koro akwayo jothurwa. Nitie kata Kenya waka nitie jogo manigo lwedo tokrom. Nitie jomoko mabet lwetgi bor moko lwetgi chiek. Ka Nyasaye omiyi matin
to temo ndipog gang'owa gi wadu. Kata jogwa mani oko bende akwayo manie pinje mag jorotere gin bende gitem mondo matin magengo no gi or dala mondo ngima ogandawa olokre. Nyithindo mwakonyo sani gi magi e jotelo makiny. Yes. Nikech nakoni ni kaka nyithindo mane wachako go foundation moko sani dakteche, moko engineer, moko jopuonj. Donge ngima gi oselokore. Kora kwayo moko ji tetete mondo otem mondo nyithindo gimatin ma in gono kati miyo mana ng'ato sabun to biro kelo lokruok mang'eny e ngimane. Erokamano. Ajena Malolwe TV de wagomba inyadhi mbele kod twak machalo kamaendi, lakini nyisani samarwa manomiwa oserumo. Gikanye mwachopo godo e giko chenro mar duond mine mabende ne waikonie LTN otieno makawuono ka thuon wach mabende ne wawuoye en duoko lwedo ne oganda. In be kaka janeno inyalo manyo yo moro achiel kata ariyo mondo mi ikony godo jogo mochando e anyolowa. Oriti masani makelo ni chenro nieri en Joyce Oduor. Erokamano. Thank you.